Terik motenre kod wachno kapok awuok kanyo neno ka Kennedy Odhiambo mabende en janeno marwa wacho ni sani ngima osebedo ka jiwore kendo nengo ngima obedo ka ng'aore to kata kamano wacho ni osara mane chulo chuk-dar higni 6 mokalo ma pod ichulo gi kawuono. Wacho ni ma ok en gima ber ahinya nikech moko kuom chuk-dar gi bende gin jogo man gotese kendo gin jogo manya gi digri. Wacho kamano. Nyiswa ni to bende nitie chenro maneno ni chuk-dar inyal chul kaluwore go tas mare koso tek ni in chuk-dar to kata sombi somo nyaka Oxford iduogo kae pod in mana chuk-dar ichuli mana ka ng'ama ok nyono skul. Leria wachni. Mokwongo awachni ni an awuon ni nachako kaka chuk-dar. Natiyo tij chuk-dar Kisumo ka e kambi maniluongo no Peace, atiyo Victoria Nile Patch, atiyo Octopus Night Club Kisumo kae. An awuon nachako kaka chuk-dar. Inyalo chako kaka chuk-dar timedori ameda mos mos, imedori ameda mos mos michop kamoro. An awuon nachako kamano. Kennedy ok wach adier. Osara gi nomed gi mogik higa 22. Imedo gi higa ka higa gi jatelo mar migao no miluongo ni minister gi legal notice tarik 1 ka tarik 1 dwe mar 5. Koro miyo wan wayie ni wanyalo bedo piny e mesa wawach ni to nego chul chuk-dar pesa di. An gi ji kata ofisa manochako kaka chuk-dar to tinde gin e finance department. Asebedo gi finance manager mosetiyo na higni 8 to nochako koda kaka chuk-dar. To kawuono en gi masters degree be opuonjo part time e university. Koro nyiso ni chako kamoro ok moni leko maduong' mondo isudi. Waikore wadwaro ni wachul maber. To joma chulo wa mondiko watijegi maya nyisi ni 75 ewi 100 en piny owacho. Ema chulo wa pesa ma ok rom marawera fazulni. Koro gogo dhoge kamora mora mondo ji owinj ni ene modwaro ni mondo chul chuk-dache pesa mang'eny moloyo to wan walalgo. Nikech pok obiro mondo winj ni to pok obedo piny mondo sirkal owach ni tang'o momiye bodno ne waketo jagoro mongirore mar omenda mondo ng'i ni wach mar lowest bidder onge gi nyiewo service ni ina mana manyalo yiene jo ohala ochul pesa ma sirkal owacho. Kawuono sama bede studio kae mshahara ma legal ma approved gi sirkal gi minister en 15,000 gi 16,000 ne chuk-dar mar odiochieng' gi chuk-dar mar otieno. Kuma 30,000 ni owuok e pach fazul kochiewe ode. Oonge chik. Otang' ni e chik achiel ine. Ka bende pod